Erokamano. Erokamano ahinya Sipi Evans Ogudadwa Gesru Karkae. Steven Osedo, gik mathoth mantiere karka, penjo maduong' ahinya. Jogi paro mar medruok budget iko omenda ka iko omenda. Gini bedo kadhi malo. To jatend migao John Mbadi nowacho ni ochako gino luongo ni zero based budgeting. En ang'o madipo ni timore karkae? Ka walosi zero based budgeting to waneno ka jok mane nigi budget sani osechopo koko. Dipo ni jod bura no prove ni wadwaro medo, wadwaro gima chalo kama, nikech nigi wacho ni joduto chak from zero kama gintiere karka ka jod bura omedore ata malo mathoth gi. Erokamano ahinya Cleo. King'iyo higni 5 mokalo, budget ma piny Kenya osebedo ka medore, ma ka ami figures yudo ka higa mar 2020-2021 budget no en 2.79 trillion ama trillion 2.79. 21-22 budget one en 3.0 trillion. Iwinjo. 23-24 budget one no 22-23 nen 3.3, then 23-24 nen 3.6. Sani endi mwawuoye ni odhi to 4.24. To waneno ka budget medore to ngima mar jopiny to medo dok chien. Mano ng'isi nang'o? Mano ng'isi ni budget medore to budget mwatimo ok en budget makonyo jopiny. En budget makonyo jo mantiere e sirikal, jok mantiere power, mantiere iwacho ni machiegni gi kiroho, kama pesa ni time ang'owa ikane. To in japiny magolo taxes ge every now and again, to budget nyok timinade ok konyi. Koro medruok ni kich sani endi ni wacho kendo waneno budget mobedo proposed ka migao mar ama od bunge omedore 47.99 billion. Apenji, was the election nyoro mane oka participate momiyo koro jo bunge omedore from 416 members mang'eyo ka to say 1000. Kich what would warrant ama ang'o mamiyo budget mar gi medore gi 47.9 billion. Iwinjo? Ang'o momiyo mano medore? Kwani jod bunge omedore ama programs mage ma omedore od bunge ama gi extend their nini odiochienge gi mag bedo mag tiyo tich. Koso sara emo medore. Koso sara emo medore. Teno sara na emo medore ga allowances. Mane mikuri bro yudo ka kich sani ende be koro gigina na gimanyo pesa magidwa chako go 2027. Koro mane magi pande e budget mwaneno gitu. To jopiny monego beni budget gi konyo to onge medro. Ka ang'iyo mana matin some sectors, CPA Evans no wacho agriculture. Yudo ka agriculture ma ene moting'o economy mar Kenya. Tok mi budget moromo. Sani endi wane ginene, wane wachimo kama ji gole oduma, ji dwecha kuke puro donge. Fertilizer, no mi budget maromo nade. Yudo ka pesa mano kete fertilizer subsidy thin kabisa. King'iyo weche mag health sector, sani wan gi shisha and all that. Jiedi manyalo wuok ka mawachi ni an nikech achulo 600 ama 300 odiochieng' kodiochieng' ka dhi e hospital to onge pesa mikwaya. An magina ni last week natero janyuol na ne tuo. Podi kwaya ni mon miagol pesa out of pocket to en gang'owa, en gi sha. King'iyo weche mag social protection. Social protection en gik makonyo oganda, weche mag king'iyo programs makonyo oganda. For example, social protection oyudo only 3%. To ma en program manyalo konyo oganda mon miji of feel ni kichingeni wapambana gi gik mokadi adek. Mokwongo en weche mag somo ama golo fuwo donge. Mar ariyo en weche mag tuoche. To wayudo ka kanyo bogi kete gine. Mar adek en weche mag ang'o? Fuwo. Wan gi weche mag tuoche, wan gi weche mag poverty, amiluongo ni dhier. To social protection programs, kaka kiyudo nini moro mane gioro ne ji pesa, iluongo ni transfers, social transfers mag cash transfers, yudo ka ket pesa malong'o. To mara kichaki ng'iyo i budget ni, king'iyo security sector. Idhier nono ni to kwani Kenya wan gi lweny moro mamiyo koro security sector imedo negi
imedo negi budget. To weche mag somo to onge gime okete. Program moro ne wan go ne Linda Mama Cleo. Program ni king'iyo budget masani, zero allocation. To Linda Mama ni emane ka joma mine na dhi konyore subtende to timo ang'o to konyo. Koro yudo ka budget ne nigi gaps maduong' kabisa. To kadwa siro kamoro wach mar public participation. Mana neno ka Mheshimiwa John Mbadi dhi around. Penjre ni kaka japiny seche manodhi mochung' ewi mtoka kowacho ni oloso okomedo taxes ama okomedo oshuru ne jopiny. Benodhi to beno kao pach jopiny ama o break down proposals manentiere e finance bill. Kose no wachacha ni jopiny deno kana donje broad based ni to finance bill na mokwongo onge gi ang'owa gi medruok e weche mag oshuru. To king'iyo wacho ni details the devil is in the detail. King'iyo malong'o to finance bill ni rach maingo kata ma 2024.